Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Jaramar Lolwe TV amosi ni oimore kendo arwakeni machiegni e chenro mar ohala gerruok. Wan bende Nyasaye ono piny nono wachakwa romo. Kaka wacho pile ni ohala chalo kaka wilbaro manyaka idhire igole kuma entiere koka onyalo konyi. Machiegni madatai en an Millicent Adhiambo. Kawuono bende an gi wendowa ma bende timo ohala. Ang' namiye thuolo mondo mi ofulre onyiswa ni nyinge ng'awa, oya kanye, to timo ohala mane. Machiegni wendowa ma kawuono. Erokamano Millicent. Yes. Nyinga Doreen Otieno. Awuok Kisumo kae, Kisumo County dala. Yes. So atimo ohanda mar nyithindo, gige nyithindo chakre manie ich nyaka chop higni 18. Yes. Yes. Umena kamano Dorina, wadhi mana nyime gi thuolo ni endi. Ang' nachak mondo inyisa ni ohandi mar nyithindo ni endi kata ohala mar uso gige nyithindo ni endi ibatise nying mane, iluonge nang'o? Aluonge ni Watoto Wetu World. Be nitiere history mani bang' chako nyingo, nikech wayudo ni kata kinyuolga tiwacho ni nyathina ni ada chako mamana. Mari ni endi nitiere gimomiyo ichake ni Watoto Wetu World? Nachake ni Watoto Wetu World mana kaka Kiswahili wacho ni nyithindwa, nyithindo marwa, world to mana kaka piny. Koro nyithindwa manie piny. Yes. Okay, nichako ohala mar uso gige nyithindo ni karang'owa? Achako bang' post election ma awach ni higni 2017. Yes, iga 2017. Yes. Kara miwacho gi dho ngere ni 2017. Yes, mano. Tang'o mano jiwi mano mine ni ichako ohala mar uso gige nyithindo? Higano ne gima kizungu dendo ni contract mara norumo. Na dak ga Eldoret, tabiro Kisumu. Kana biro Kisumu to nabet kabisa chiegni dweche 3 kaonge gima timo. To ahero nyithindo. Koro emana mi rajingo alafu aneno ni we achak ohand gige nyithindo niwach ahero nyithindo. Yes. Koro gima nojiwe ni contract ni bang' kano rume mano ni wach ni we koro achak uso tayier mana ohand lep nyithindo. Nana dier. Ang'o momiyo ni neno mana ni lep nyithindo ni maber? To wayudo ga ni nitiere ohala mopogore opogore. Jomoko uso cham, ng'ato uso maka, ng'ato yawo lep ni joma mine ama osepong' wach ni gi joma chuo, ladies and men. In niyiero mana mar nyithindo. Nang'o mar nyithindo? Mokwongo kabisa mana kaka wachono ni ahero nyithindo. Yeah. Mar ariyo en ni atimo ohala chakre nyathi ma pok onyuol nyaka higni 18. Yes. But ahero nyathi matin. Aparo ni ndalo no be nan gi nyithindo 2 matindo. Yes. To nang'eyo maber ni ng'ata ma dhi nyuol nyaka nyiew ne nyathine gimoro. Yes. Koro naneno ni en ohala ma onge gima kizungu dendo ni season. En all season. En all season. And nyithindi nyuolo pile ka pile. Koro in sure ni pile ka pile nyaka yude ng'ama donjo nyiewo gimoro. Yes. Sawa sawa. Koro mondo mimi chaka Watoto Wetu World ni endi kata karo wandi ni endi nitiyo gi pesa di? Kana chako natiyo gi siling 80,000 kende. Na chulo rent ma siling 60,000. To gik mana kelo mokwongo nen mana siling 20,000. Okay. Kuom pesa no endi nen mari migolo fuki mani kano koso ni kao loan? Ok na kao loan. Nokonyago gi jaoda.
Yes. Koro ni bet gi jaodi piny tinyise ni wuon opacho ananeno ka koro sama contract orumo niendi we mondo ayaw gimoro kinya konya gi pesa moro to yie. Oyie mokonya gi pesa no alafu achaka wacho na achako gi matin manitiere no. Koro kuom wach minyisa no eno puonj mane minyamiyo joma mine wetewa oko kuchocho endi ma bende nyalo bedo ni tich nyalo rumo ni yo mane ma ginyalo mondo mi gichak ohala moro nikech iyudo ka jomoko nitie mawacho ga ni an chora ok de yaw na ohala. En puonj mane minyamiyo gi kata advice mane nikech koro in ka endi in a living testimony ma chore no jolo moyaw ne ohala. Awach nango mokwongo mon kineno ka nitie gimihero timo. Yes. Ng'isa ji obed watni obed chama obed gimoro amora ng'ama nyalo konyi mondo ichaki iwacho ni chaka kuminyalo chako go chaka matin inyalo mana kamano. Ero kamano. Koro kadhi nyime iuso gik mage watoto wetu world kae. Auso apiel nade, auso nan ma kisungu nyalo wacho ni formula milk, auso breast pump, aonge akanyal loke, and gimora mora baby shawl, baby chupni bagi nyithindo, kitanda mar nyathi, gima konyo nyathi wuotho piyo, bisen, diapers, pampers, auso mo mar nyathi, gik tugo mag nyithindo. Awacho ni gimora mora. In short gima nyathi nyalo dwaro. Ka bire e watoto wetu world to ayudo. Ibo yudo te. Mana kamano. Ingeni ohendni mang'eny oyudo ga ni kind customer gi client seche moko jomoko kunjre malong'o, nitie jogo ma bende ojaro ga clients. In kind gi customer ni kata customer relationship mari chalo ga nade? Bende nitie ng'ama nyalo biro kaendi samoro ko wuotho gi nyathi to neno wuoche maber to koka wuoche no dhi godo oyudo ka samoro koromo nyathi. Bende yie samo dhi godo to nyalo duogo owil koso in kose ausi tiwacho ni goods one sold no return. Koso mari chalo nade? Customer en customer. Akaw ni customer tebeyo. Koro rach mora ma customer mopogre okang'i sama customer odonjo. Gimoro kaka wuoche kokoromo nyathi ang'iso customer to duoko. Ka samoro mine man igi odongo nyiewo gik moko kaka mar nyithindo tinde gidhi e gimiluongo ni scan. To samoro giwacho ni scan riambo adier to kang'eyo lakini samoro kao gimoro kaka baby shawl kata net ma nyathi marambulu to kodwa marambulu no mana boduoko. But nitiere gik moko kaka miluongo ni maternity pants, breast pump, nitie gik ma okanyal duoko. Tabo pimo ne customer kaka gino itiyogo niwach gini dhi kuom mama kata nyathi. Koro okanyal yie ni iduok gimoro kaka mar maternity pants niwach ng'at machielo ok nyal kawo but abolerone kapok okawo. Koro in a relationship with customers okijaro jomoko aneno ka jomoko ka giuso to ng'iyo ni maendi ken ging'eyo kaka ng'ato rwakore koso nang'o maendi nyalo bet ni en ja pesa maendi jara nono. Nitie kaka udil ga gi ji in be in gi tabia no koso into i-value customers gi marom? Customer te gin customer maber. Kendo kwa dokor kadier ni customer mamuol ma inyalo jaro no e customer maber ga moloyo customer miparo ni duong' no. Maduong' no ema chendo moloyo matin ni. Koro customers te wakao romre kendo ka customer bire dukwa wani timo gimiluongo ni window shopping. Mano customer mawahera ahinya because ibo yudo ka ng'enyne customer ni boduogo kendo boduogo makaw gik moko. Koro kata matimo window shopping wabo tae maber mone gimora mora modwaro.
Koro chiro mari iyudo nade? Ilando dukani ni koso customers ema luongore gibira bira kamoro osebiro nyiewo to dhi refer wadgi koso in emitimo ne marketing kiin? Mokwongo kabisa watimo marketing, watime Facebook, Yes. watime Instagram, Yes. watime status, wan gi group mar WhatsApp miluongo ni Watoto's World, mano be wakete gik moko, to moloyo to wahero gimiwacho ni referrals no. Ng'enyne wan gikwa wakao pesa matin mogik. Koro ng'enyne customer wabiro to wacho ni ng'ane nong'isa. Koro referrals ema wayude pesa kabisa moloyo walking. Okay. Yes. Kipimo lep nyithindo manyiri nikech aneno kiuso gite kod lep nyithindo ma yowuoyi. Ere madhiga sana moloyo nyawadgi manyiri? Nang'o? Mana akia ni awach kaka an be nadongo. Yes. Naneno ga baba wa maybe gi jeans adek gi wuoche ang'wen. Koro aparo ni nyiri wan gikwa tindo to ng'eny. Mana kaka aneno ka wi beri kete gimoro wuoyi to boliela. Yes, iniketo tigo moro. Koro ng'enyne jowuoyi kata nyathi boyudo ni odwaro doli, odwaro law doli, odwaro wuoche doli, but wuoyi kinyiewo ne nyom toka ok obi tandi. Okay, ok en gimoro ma ji wacho ga ni lep joma wuoyi kata gige nyithindo machuo bechgi tek. Mano be adier. Nyithindo machuo gi bechgi tek. Okay, mana kamana neno ka tielo wa mokwongo sa osemayo mana wang'wa kaendi, we wamodh pi matin janeno mara kasto waduogo. Kikidhi mabor kete mana kanyo mana e Lolwe TV kaendi. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Neno mara machiegni kendo e tielo wa mar ariyo e chenro mar Ohala Gerruok kapod an gi wendo maro makawuono ma wuon Watoto wetu World manyiso ni gigo mauso iye kaendi o represent nyithindwa duto manie piny kaendi. Koro machiegni wadhi kode nyime pod wawuotho e wuode kaka nochako wande ni endi nyaka kuma koro ochopo ni. Machiegni kendo Dorin. Erokamano Mary. Okay, kachako bende nitie jogo machiemo kata ma indiko kaendi makonyi tich koso tijni endi in emitaye kendi? Oyo. An gi yowuoyi ariyo mandiko maya chiemo kae. Yes. Manyiso ni Watoto wetu World bende nitie jogo ma omiyo tich. Watoto wetu World omiyo ji ariyo tich. Okay, mano ber sana. Koro ang'o mamiyo dukani ni endi pogore gi mamoko? Ang'o momiyo inyalo wacho ni ji mondo biya kaendi gima kete unique kopogore gi dukni mamoko manyalo lombo janeno kata customer mondo wach ni an adhi mana nyiepo Watoto wetu World? Mokwongo watemo kabisa mondo wabed gi gimoro amora under one roof. Yeah. Koro mama kobiro ma kata ni osiptal to ochopo ni odhi nyuol chieng'no, onyalo bira to bet piny to yud gimoro amora modwaro ma nyathi miluongo ni newborn essentials. Yes. Gima nyathi dwaro kabisa kapok onyuol. Obo yudo te. Mar ariyo wasebet ka mine ma osiptende gi wasewuotho gi wan gi contacts gi ma ng'enyne sama mama odhi kata nyuol gimiluongo ni emergency. Yes. To gigochonwa to wabotero ne gimoro osiptal for free, ok wabi charge, obed specialist, obed Nightingale, osiptende gi te. Wabotero ne mama gima odwaro no moka wachaje. Kata mantie ward to dwaro gimoro kaka breast pump ma any emergency
ok wawach gani wadhi chaji kamae, wawacha pesa ma wadwaro mar gino to waterone e ward e osiptal. Koro in short, ku supply gik moko to delivery fee en marwa, especially mo kabisa mar emergency. Okay. Yes, koro mane maketo dukani ni pogore gi moko, koro ji ahinya nikech iwacho ni dukni mamoko kwadwa gimoro to in mabor kata obed emergency to chuno ni nyaka ichul delivery fee. Mana kamano, kaka wang'eyo ni gimoro amora ma ng'ato timo e wang' piny kaendi nyaka bed gi rach kod ber. Koro Watoto Wetu World ni endi, gin ber mage ma isenwang'e nyaka niyawe? Benefits mage ma osemiyi e ngimani? Ber kabisa nyalo wacho ni omiyo ang'eyo ni inyalo tiyo matek michung' kendi, midong kendi. Mar ariyo omiyo ang'eyo ji mang'eny. Yes. Kabisa, obed mine to romo gi osiepe mang'eny, romo gi referrals mang'eny. Kendo moro osemiyo ahero somo. Yes. Asomo gimoro amora mar nyathi, asomo information kaka inyalo ng'eyo special child, like gik mako kaka choking in children, taking care of infant, gimiluongo ni weaning. Atemo somo gimoro amora mar nyathi ma aparo ni kasomo gik nyithindo tanyalo kado penj koro. Kamano, in short, gimitamo wacho ni ohala kiyawo to kochuno ni iyawe mondo mi okelni pesa. Nitie gigo ma bende obro miyi e ngimani kaka loso osiepe mopogore opogore ma nionge go idhi yudo through kaendi, kaka customer biro, we exchange number, ubedo gi osiepe. Kendo iyudo ka bang'i customer ni endi nyalo luoro ma obed ng'ama nyalo konyi kata e boosto andi nidonge. Somo bende wacho ni omi keti somo mondo mi ng'ini gik miuso gin gik maber manyalo konyo nyithindo e yo maber, ok ni Dorin uso gik mafeka, en uso keto duka kanyo tek ni oyudo pesa, ko ng'ini gini endi be en gima quality. Mana kamano, kwa dhi nyime bende wawacho gania kata gimoro bed mana gi ber machalo nade to nyaka iyude rach moro achiel. In achiedh nade mage ma iseradogo nyaka niyaw Watoto Wetu World? Mokwongo anyalo wacho ni kuma gik moko tek kaka higani osebet matek niwach kokinyal dhi kamoro kawo product itiyo gi simu to tek niwach gimano tang'o ni e simu samore picha kata mana jo China go gioronwa gik mopogre gi quality mane wadwaro. Koro onge kuma wanyalo dhi ma wa complain wawach ni mae ne rach kata mae ber. Koro yudo ni samoro or kata mana woka apar kachiel rach, onge giminyalo time. Mar ariyo, online be samoro bet matek niwach jok moko be kwalo ji. Koro yudo ni ng'ato dwaro gimoro koa Homa Bay kata Mbita to siko penji ni kikikwala asai orna gino. Koro uso online be samoro tek, to online ema kelo 80% mar clients makae. Koro nyaka wausa online. Okay, iwacho corona to nedwa ni ng'eni to kane pok corona odonjo bende nitiere challenges mane iseneno, to kane nitiere be nitiere mane pek, challenge mane pek kata midhiero mane pek ma koro nogik ni koro ineno ka igombo loro dukani ywe matin kokikun muicha kiduogi chak kendo? Challenge to wayudo pile but kapar ka aseyudo challenge maya miya lor duka. Aparo ni an gi zil ok anyal loro, but challenge nitie gik moko kaka samoro uoro gik moko koa kata mana China. Samoro en gik mioro en mar kata siling 1,100 to tax idwa ng'ade kata mana 30,000. Koro yudo kamano bedo mapek matin. Yes. To kokadho kuom customers? Customer en loso kode. To customer kiki wuonde. Ka in gi gimoro ma siling 700, wach ni en 700. Yes. Ka customer oneno ka tek
obo dhi kama chielo to obo duogo ni wachi adier. Yes. Lakini okiwach ni gimoro siling 2,000 ting'e ni dware 500. Mano ok watim kae. Wacha bech gimoro mar adier ma customer kodhi kamoro to wacho ni pod we wadok kadori. Mana kamano aneno ka kindi gi customers ber. In gi siniani kendo iero tijni sana. Kabisa. Koro advice mane kata puonj mane mijamiyo janeno kata ng'atno made bed kod gombo mar chako ohala machalo gi mari ni endi kata mopogore. Ohala dwaro passion. Kata kikia gimoro, an ok natimo business, an japuonj, but gimoro amora michako puonjri. Tinde wan gi internet. No. Kata kok no, but ing'iya information nitie. Wachalo joma nigi library. Som to iketa chunyi ti advertise ibo yudo customer. Koro inyalo nyiso ng'ama nitie ni nyaka bed gi passion. Ng'e nitiere gik manyalo miyo wagombo chako ohala. Samoro nitiere ng'ato ogombo to onge gi yor nweng'o. Ng'ata ila no endo inyalo advise nade otim nang'o yo mane monyalo nikech nya bedo gi passion to kaka chaki onge. Mokuongo advice mar mon chuo to siko wacho ni ok idwa chama. But mon wan chama osemiyo wadongo. Anyalo wacho ni chamana osemiya chopo kae niwach ginyalo hola pesa tibet gadieri tiduoko. To kapok oholi pesa inyalo bet gi savings chaka matin. Kata wan duka wani noken ariyogi. Sani wan dukni 3 City kae lakini nen achiel. Nen kae to ne wan gi gik matin kabisa. Koro chako no dhi miyo ibet gi motivation. Te imedo teki bet maduong'. Okay, aneno ka sa bende mayo wawang'wa kaendi telo mar ariyo ni endi. Koro gima da penji kaendi. Ji mang'eny ng'eno value ga endi tijandika sana to in kaka Indoren. Kipimo tijandika go ohala mari wuon michako. Ere mineno ni nyalo konyo ngimani moloyo. Ti obet tijandika koso en ohala ema nya konyo ngima ng'ato moloyo. Kanya wanyalo wacho ni te. Tijandika konyi kendi dago maber, tije ohala be konyi. But ohala tijandika ng'eny ne ibo yudo ka jomondiki nigi discipline. Gibo dhi tich saa 2 giwuok saa 11. In go handi idwa donjo saa 5 iwuok saa 9. Koro teka ni ngi discipline kaka mar ng'ato tibedo gi discipline mari mano ibo beta maber. In short, tich mora bedo hala obed marandika discipline mabo miyo idhi maber. Gite gibeyo discipline. Mana kamano koro miwa yor tudruok kaka inyalo yudi yor mbui namba ni mar simu nikech nitie ng'ama neno wacho ni wadhi ateme kadori ni kaende akwanya achiel 2 3 ni chaneno ka in nyaka gige baby shower and all that. Dong inyalo chiwonwa mapiyo yor tudruok mari kaka inyalo yudi. Kabisa. Wan gi Facebook page iluongo ni Watoto's World. Wan gi Instagram iluongo ni Watoto Wetu World. Namba wa kabisa en 0725 284 448. Namba moro en 0705 24 11 12. Gite wantie moloyo te WhatsApp saa mioronwa message. Chakre saa 1 okinyi nyaka saa 6 otieno waboduoko. Mana kamano janeno mara kaka winjo na endi Doreen oseloso maber to gima ambe na abro we ugodo mowacho ni discipline. Iwacho ni obed tij ng'ato, obed ohandi miyawo, luore, rite kendo ihere. Mane ko bro konyi. Odiochieng' ma kawuono ni endi ageno ni udhi bedo gotieno maber. An bende aweu mana kamano ne an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, si dharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda. Kazi kazi
En higa manyien mar 2019 chenro mari manyien gimoro amora wachako manyien. Odiochieng' ma kawuono ni wabiro nyaka e kar od bura